Jaloko en Wilson Ochuka machiegni nyakorom gajwang' nyinga Lydia Hukeo. Chenro mar kawo obila no bagi counties mopogore opogore makaluo kamara were ne owuok oko mar temo hapgi chenro no manodhi nyime e tung Kenya mangima. Aka reporter marwa e county ma Homabay Ali Abich leronwa, rawere mane orem yudo thuolo e migawo mar obila no nyiso ich wang' margi ewi kaka nogolgi e kinde kepono. Chenro mar kawo kurutu mag obila ne odhi nyime gwenge mopogore counties makaluo, chenro ma bende ne geto rowere 10,000 e piny Kenya mangima madhi donjo e bad migawo mar obila e pachoka. E county ma Homabay chenro ma kamano ne obagi e log tich mag sub counties mopogore, ka e sub county ma Homabay chenro mar kawo kurutu mag obila ne obagi e tesend obila ma Homabay kama rowere ne wuok oko mar temo wapgi. Apisa mane wuok e log tich mar obila Daniel Ashikobe mane otelo e chenro no okoni ne otaye kalure kod chike. Shughuli ya leo imekuwa nzuri. Tumepata hawa vijana wameweza cooperate. They have reported on time and we have continued to conduct our exercise without any problem. We are intending to recruit a reasonable number. According to our slot is around 16. We have several areas that we are assessing, starting from age, and then there is academic qualifications. There is academic qualification, physical and medical assessment. Maupore kono notese mag rowere nitie mathoth mabende ne rangogi e kinde no kama ne ogolo oko rowere mathoth e line to ne wach mar ning'o wang' bang' ka thothgi ne orem ning'o wang'gi kaka ne idwaro. Moko kuom rowere mane ogol wacho ni ber ka sirikal golo oko wach mar ning'o wang' magi wacho ni tamo rowere mathoth yudo tich e bad migawo mar obila e pachoka. Yandi ji migoli ne line bende nyalo mako dhogi nono. Koro sirikal winjo be ni ong'iyane na wach no mar kawo ji no. Gola line nikech wach mar ning'o wang'. Ka ning'o wang'a kiny sana aning'o marach. Koro ng'eni mano owinjo be ni sirikal ong'iyane na wach no jothurwa. Nikech ning'o wang' ne gibaga matin koro nochuno nyaka gigola. Koro next time, God willing, abro chaka temo kendo. KDF nasetemo last benoko ingiana. Mano gole KDF tielo gi ning'o wang'. Stamili Odhiambo, achiel kuom rowere mane orem yudo thuolo, wacho ni osetemo wapi okenge 3 to pok oyudo thuolo mar donjo e bad migawo mar obila e pachoka. Nwadonjo to nok wayudo chance nok okawa nikech achiel ni dwaro certificates mar good conduct. Ngi geno nikech ang'eni sa Nyasaye maber kosewacho to biro timore. Pod an gi geno makata ko biro next year pod abro temo kamano. Chenro ma kamano bende ne odhi nyime e county ma Kisumu, Kaya Lap ma Jaramogi Oginga Odinga Sports Ground. Apisa mar obila mane ochung'ne chenro no ne oyugo kwan mane piny mag rowere mane owuok oko mar temo wapgi. We had 93 clean civilians. That means Form 4 graduates and 12 NYS. Only 46 managed to finish the rest, and the 46 are now awaiting to undergo medical examination. With respect to male candidates, the female candidates' turnout was very low, but the male candidates' turnout was very high. Kama kukum rowere mane osetieko tiegruok margi e National Youth Service NYS mane ok oyudo thuolo ne onyiso ich wang' margi bang' kane okirgi oko ka giywak ni rowere mathoth onge kod tije to ka thuolo oyudore monego ndikgi tikirogi oko. Jo youth ne sama unochikwa ni wan gi higher chances mano ne ubeni kawo, lakini kano ochopo kachacha yudo ni koro age beto hinyowa ahinya nikech yudo jok moko gin 29 jok moko ga 30 to strictly koni mani dwaro recruitment ni dwaro jo 28 years and below. Nikech an birthday now was on 14th this month, mapa ni akalo gi week achiel. To no kaparo ni mano emne nyalo bedo reason mar disqualification mara. Ali Abich, Ramogi TV. Mane tok modhi bedo gi Tom Nduku nyakorom gajwang' bang' wechegi manyien wadhi ng'iyo kaka chenro go haina owinjo bed ni bedo nitiere ywak mosegol gi jo Kenya kaeto bende nitiere dwaro mar obila duto wadhi bedo gode